Yeah. Riwruok mar jopuonja sekondar Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET bade ma Migori kod jopuonj mag junior secondary e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oket sikunde mag JSS ochunga kar kendgi ma ok onyuangi kod primary ka giywago sanda mawuok kuom boards mar primary kod jotende sikunde mag primary masani tayo junior secondary. Jafombo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. E kinde ma piny owacho kod ji mamoko e sektor mar somo medo keto kenge mag tego somo e skunde mag junior secondary, riwruok mar jopuonj mag skunde mag secondary The Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET kod jopuonj mag junior secondary e kaunti ma Migori dwaro mondo koro sikunde mag junior secondary ochung kar kendgi. Gidwaro mondo sikundego mag junior secondary obed kod board mag-gi, oketnegi omenda mag gitenge mok nido ka okalo kuom skundego mag primary kendo omigi jotend sikunde manyatayo skundego. Aseteme sani igni adek. Koro Hanson lwedo makoro timo gini oyudo niya kare ok nobere sekondari samoro to primary to koro ok obere saidi. Gima koro bergo achungra kenda. Omiyo sani wawacho gi dwol achiel ni junior secondary nyaka chung kende. Koro gik manyaka sirikal kaw board manyien manigi qualification moromo mondo ta weche mag dongruok mag junior secondary. Challenges mang'eny magin gogi nyalo bedo sorted out maber komigi their own administrative structure. Jopuonj mag junior secondary kaunti ma Migori gi ka otele kod Bolifo Odhiambo wachne giyudo sand ka kuom board kod jotend sikunde mathoth mag primary masano telonegi. Sirikal oro pesa mang'eny monego bed ni chung'ne weche mag sipode e secondary mar junior to gi primary. Ka pesa or ne ja junior mondo bige support, ok wadwa neno ja primary machako donje pesa no miyo weche mag support ok dhi maber. Wadwaro ni wachung kendwa ka un gi jo board ma ok ong'eyo gigo mag secondary monego omi gigo mag secondary. Gini osekelonwa chandruok. Iyudo ka japuonj ondiko maber ni owinjo miye chemicals machalo kama, owinjo ger laboratory kamitime somo mag nonro, to jo board nikech ok gin gi lony moromo e weche mag secondary biro wacho ni pesa mondo ochiel godo sikul, pesa mondo owir godo rangi klas 2 manyocha pok owir higni 40 mokalo. Seche gi ibro yudo ni seche ma onego bed ni ja junior tiyo gi program machielo mane sama ja primary bendo wuok ndimo program. Jopuonj mag junior secondary wacho ni ywaruok mapek osebedo e kindgi kod jotend sikunde mag primary kaachiel kod board masano telonegi, ywaruok ma ikelo kod gigo mopogore opogore ma oting'o pogruok e rang'iny mar tiegruok e kind jopuonjgo mag junior secondary kod mago mag primary. And if the government feels that we cannot manage on our own as JS teachers, they need to get us high school teachers to come and be the administrators in our institution. Show us the direction. We are not going to stagnate anywhere. Give us a way that when we are from this place, we are going to the other step. Not that we are just there. We are just there waiting for I don't know who from where to come and tell us to go where. Jagoro mar KUPPET bade ma Migori Samuel Orwaja Solo kaachiel kod jakom mare Henry Otunga wani junior secondary nyaka koro keti ma ochung kende e yor telo, omenda kod mamoko mondo eka koro chendo mage odhi e yono makare. Koro wakwayo sirikal kaka jo junior school ni mondo gi review sectional paper 1 of 2024 makoro sani wacho ni sectional paper 1 of 2025 ma wacho ni HOI oningo bed ni mako gigi te from ECD to primary to junior. Penjo maduong' en ni to bende sikunde mag junior secondary ka oketo chung kar kendgi bende omenda ma gidhi yudo ka okalo kuom miyo jopuonjre ma ong'ere kaka capitation nyalo miyo gichung kendgi e yo motegno. Capitation sirikal at the moment okete at 15,000 per student e junior school. Mano ok rom. To kata kamano mathin magichako go no oningo bed managed maber e weche mag junior school. George Juma, Ramogi TV, Migori.